Enotieno matari kariodo marochiko higa mar 2020 machiegni chenro mar oimore kawuono weche mag siasa notimonewa e imbo mar piny Kenya kama jatend kweth mar Azimio Raila Odinga ne ochopo e liel moro kama bende koro jotelo mawuok e kweth siasa mar Azimio kaachiel koda Kenya Kwanza notiyo gi thuolono mar bare weche ka gitemo siro jotelo mabende gisiro. Kao kamano nyakora mogopo gi mano duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC koro golo cheno magibiro tiyo godo e kedo gi mibadhi magiwacho ni omieno counties ma pacho ka kaluwore koda nok mar chenro mar gayo kakitiyo kod omenda mag piny owacho. Bende wabiro kelo ni report makende mar mine mabende koro nitie koda nyithindo mane onyuol maonge ni report makende mar mine mabende koro nitie koda nyithindo mane onyuol maonge kod tuchi mar oko maduong'. Magi kod mamoko moko kuom weche maomiyo pek. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, utakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Raila Odinga okwero jatend piny William Ruto kuom weche manyocho wacho maineno kagima bwogo ngima jogo maitudo gidonjore e sekta mar sukari. We have required them to submit to the commission within 60 working days an implementation plan indicating how they will discharge their responsibility. EACC koro keto nyong'ong kanono counties mayango ni oseyawo rode mag mibadhi kendo yako mwandu jopiny. The 6 weeks nimeona mengi, sure. Kazaliwa then this was the first surprise. Kitu sijawahi ona kwa maisha yangu na sijaifikiria. Esigana makende kawuono warango midhiero majuko nyithindo mainyuolo maonge tuchi mar golo oko maduong'. Machinya karamogi lai maromarote machua kenaria deka uchiel nono yodo achiel kachiel mbui mar YouTube wanti achiel kachiel Facebook RAMOGI TV bende yodo wa Twitter kachiel koda Instagram. Elo Jailieta nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga oseyo jatend piny William Ruto e weche mosebedo kowacho kuom jogo mosebedo katayo kembe mag sukari e pacho ka kod ji ma iwacho nini kod gina chudhi mag mibadhi. Raila mane lose liend manen jakom mar riwruok ma jotich Kotu Rajab Mondi oluongo weche ma Ruto osebedo kawacho kaka weche maonge tiendgi. Raila bende oseyo jatend Kotu Francis Atwoli ma owacho ni ojuang'o jotich ma pacho ka. Weche mag siasa notimonewa nyasi mar kowo manen jakom mar Kotu Rajab Mondi ka josiasa mag kweth mag Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja nokawo thuolono mar bare weche kendo ka ochung' motegno e siro jotelo magiluwo. Kane oloso jatend kweth mar Azimio Raila Odinga nowuok tung' mosuoko jatend piny William Ruto e weche mosebedo kowacho wi jotelo mag kembe marego sukari e pacho ka. Tusipojihadhari Kenya mtapata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii anatoroka na haonekani. Sisi kama utawala ya Papa Doc kule wa Haiti. Manake kama mtu anaweza kutisha na yeye ana nguvu, anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe ndio kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo. Ni utawala mzuri hiyo. Vitisho kama hivyo hatutaki. Raila wacho ni en gima rach ka jatend piny nyalo golo weche machal kamano e dhoge. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, utakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Raila bende no wacho nyasi no ni okodich gi nus mkate kata mana bathe matin e sirikand Kenya Kwanza. Sisi hatujaomba mtu mkate yoyote. Hiyo mkate tunasema kuleni hiyo yenu yote hiyo ambayo mliiba. Si waliiba. Raila no dhi nyime gi seyo jagoro mongirore riwruok mar jotich Kotu mano Francis Atwoli kuom jwang'o dwa jotich kendo tiyo kamoro achiel kod sirikand Kenya Kwanza ka jotich to sandore. Yeye ni shemeji yangu Atwoli. Shemeji yangu. Lakini nimwambia wewe kama kiongozi wa kazi kaa hapa. Wacha
yule mama Murgo ambaye anawakilisha waajiri utajiri akae pale, na Ruto akae pande lingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto na msifu wakazi uko hapo, mbona hujaambia shida ya wafanyikazi? Wafanyikazi wako na shida. Wach matuli nokwedo ko wacho Raila onego yie ni Ruto emanoloyo yiero mariga mokalo. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya inchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja Tanganya mzee Raila shemiki yangu tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno. Ne siasa motedore kanochopo kama koro Atwoli kod Senator Mavihiga Godfrey Osotsi nochako yware wi ng'ama onego rwak Raila mondo owuo gi jopiny, gima nomiyo Atwoli oywayo microphone gi thuon e lwet Osotsi. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende nodok ne Atwoli kowacho ni onge ng'ama onego se Atwoli kaluwore kod chung' mare mar siasa. Mudavadi bende nosiro Ruto kaka osebedo kokedo ne kembe mag sukari. Atwoli is not living in a state of self-denial. He's very pragmatic. He knows that the election is over and we have to move on. Na yeye amesimama imara, anafanya kazi na serikali, lakini hakosi kutetea mambo ya wafanyikazi. Kwa gazeti ya leo, mtu mmoja alikuwa ameweka kesi 3 kuhusu Mumias. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anaenda hata Dubai, anatoa kampuni huko, anaregister kampuni huko, anaweka kesi kwa Mumias. Sasa inakuwa mara 3, one person. Wakati ameambiwa wewe unaangamiza watu wa Mumias, wakulima wanamuuliza maswali, hizo kesi zote 3 zinasema they are being withdrawn. Raila notieko limbe mare mar Imbo mar Kenya kano chope liel machielo e kar chung' od bura ma Budalangi, kaunti ma Busia. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ofwenyo rode ma sirikal mag counties osebedo katiyo godo e yako omenda kod mwandu jopiny. E ripot mar gewi kedo gi mibadhi e counties, EACC oyango onge mar chike motegno e wi tiyo maber gi omenda jopiny, kaachiel gi rem mar counties chuogo bad migawo manono kaka counties tiyo gi omenda jopiny. E wi mano, EACC omiyo governors kod od bura mar counties ndalo 60 mar loso chike makamago, kaachiel gi chuogo bad migawo manono kaka itiyo kod pes jopiny e counties. Chris Owino nigi mathoth. E okenge mag rakore aching' kod mibadhi, duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC ofwenyo rode manyien ma sirikal mag counties osebedo katiyogo e yako omenda mag jopiny. Mibadhi masani oweyo ka inono governors masani kod mane osetiyo e loch mokalo makao riw to kwan gi oktin 21. EACC bende yande ochwalo nyinge mamoko 9 ne apisi mar ogaye mar jomin bura mano koriwo nyaka governors mane osewuok e apisi. E report margi, EACC yango ni apisas mag counties osebedo katiyo gi rode mantiere e chik e wi tiyo kod omenda mag jopiny e yako mwandu makamago. Because unless and until those loopholes are sealed, even if you remove the merchants of graft and you bring angels or new people to work there, they will still take advantage of those weaknesses within the systems. Ewi mano, EACC omiyo governors kod county assemblies ndalo 60 mar loso chike madhi dino rode makamago kaka yo matieko mibadhi e counties gi. We have required them to submit to the commission within 60 working days an implementation plan indicating how they will discharge their responsibility of either establishing an internal audit unit where it is not there, or ensuring that where those units have been established, they are functional, and ensuring that whenever they make recommendations regarding compliance with accountability controls, then those recommendations are not in vain. Kaluwore gi EACC, sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo mana goyo okang' manyime e yweyo mibadhi e pacho kae ka giluwo chike ma oket mag rito omenda mag jopiny. So one way of ending corruption within the public service is to ensure that systems are working seamlessly, efficiently and effectively. That way,
this ulabaloo of some public officials converting themselves to small gods and giving public services as though it was a favor, it will come to an end. Report mar EACC oyudo ni thoth counties onge kod bad migao moyedhi manono kaka bad migepe mag sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny kaluwore gi chik. EACC wacho ni onge mar bad migao makamano en fuok maduong' ma apisas mag counties osebedo katiyogo e tiyo aritha kod omenda mag jopiny. This is one of the areas that are weak in nearly all county governments. And therefore, it means that if county governments have not established or have not ensured that these internal audit units are functional, then it means that there are no checks and balances on how public money is used. E komachielo, telo mag counties bende okosebedo ka keto e tem dwaro mag bad migaono e wi tiyo maber kod omenda mag jopiny. EACC odhi nyime kod sayo sirikal mag counties kuom rem e chwalo nonro magi e wi kaka gitiyo kod omenda mag jopiny ne aput manono kaka counties tiyo gi omenda mag jopiny. E report margi, EACC wacho ni sirikal mag counties osebedo ka chwalo report margi ne karan mar od bura kaachiel gi apisa mochung'ne omenda e counties ataro kod chik. We have found that even where those internal audit units make recommendations to the accounting officers and the audit committees on what needs to be done, those recommendations are disregarded. Moko kuom sirikal mag counties bende oyangore ni onge kod nonro mag mwandogi, ka moko kuom mwandu mag counties pod ondik e nying telo mag gwenge machon. Moko kuom apisas mag counties bende osebedo ka kawo mwandu mag jopiny kendo loko mekgi ataro kod chik. There are cases where county officials convert public property to their own use. Vehicles belonging to county governments being used to even ferry things to wedding ceremonies. EACC bende oseo sirikal mag counties kuom jwang'o mwandu mag jopiny kaka chielo lope ma ondik e nying sirikal mag counties kaka yo mar chiwo thuolo ne achudhe. EACC bende osingo madhi nyime kod loro account mag bengi mag joma itudo kod kwalo mwandu mag jopiny kaka yo mar neno ni gidwoko mwandu makamago e kinde ma buchegi pod dhi nyime e doho. Bende gikwedo weche mosebedo ka wachore ni gigeto jotelo mawuok e gwenge mamoko e pacho kae kendo kwayo josiasa mondo kik rwak siasa e weche mag kedo gi mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ruodhi kod jolupgi onyisi ni oredo kanda kendo ti makare kaluwore gi dwaro mar tijgi. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki wacho ni jotend nanga koro ibiro non tijgi kaluwore gi kaka gisebedo ka gitiyo. Kindiki wacho ni tije kaka rita kwe, ndiko jopur kod neno ni jopuonjre duto donjo skul gine moko mar ruodhi nyaka ti mondo ripodegi obed maler. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa ler mar wachno. Kae kaunti ma Isiolo e nyasi mar yawo log tich manyien mar Cherab sub-county. Jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni tend nanga koro ibiro bedo mana ka inono tijgi kendo miyogi thuolo mar tich kaluwore kod nyalo mar tijegi mana kaka itimo ne tende migepe moroko daga jotend migepe kaachiel kod jogoro mag migepego. Umesikia vile rais amekuwa mkali kwa sisi ambao ni mawaziri wake, na amesema lazima tumsaidie kazi na tufanye bidii. Si umesikia rais amesema hivyo? Vile vile hata nyinyi lazima mfanye bidii. Wale ambao mko chini, hiyo pressure lazima iteremuke hapa chini. Kindiki wacho ni ruodhi kod jolupgi biro non report gi kaka gisetayo chenro mag sirikal. Kamano riwo koda ka chenro mag keto arita kwe, ndiko jopur register mar sirikal kod neno ni jopuonje duto donje skul kaka chik dwaro. They are doing a good job. Omoding, you people are doing a good job. Wale ma DCC mko hapa na ACCs na chiefs, assistant chief, you are doing a good job, but you can do better. Ruodhi magwenge mag Marokak bende koro nyisi ni oredo kanda e jiwo lwenj kedo kod kuo mar jamni ma otimo newe gwengego to kaachiel kod timbe mag njore. Haitawezekana ati kuna kisa kikubwa cha kukosekana usalama ati siku ile waziri anafika ndio county commissioner anafika. Haitawezekana. Yes, lazima nikukute hapo kwa ground. Kindiki
Bende osingo ni sub-counties mamoko 27 manyien mancha ne ochapi oboke mar sirikal ibiro yawa yanga i thuolo ma ok okadho higa achiel mondo mi okonye chwalo chenro mag sirikal e yo mayot ne oganda jo Kenya. Ken Muga, Ramogi TV. Erokamano Ken Muga kuom lipono. Kawadhi nyime ni tendo obila ma Nairobi oyango ni oseketo arita makare e boma ma Nairobi motelo ne romo matwak ewi bero chal kor lwasi. Tendo obila ma Nairobi wacho ni apeini oseyangi ni apeini moko idhi lor e kinde ma romono dhi nyime e od romo maduong' mar KICC. Apeini ma ochan loro gin kaka Taifa Road, Bunge Road, City Hall Road kod Harambee Avenue. Romono dhi kelo kanyakla pinje mag Afrika madhi lalore ewi okenge mageng'o midhiero mar lokruok mar chal kor lwasi. Naweza kueleza jumla ya wananchi ama wale wote ambao wanahusika na shughuli zao katika jiji la Nairobi ya kwamba barabara la City Hall Way ama barabara ya City Hall Way ambayo tunayofahamu hivyo karibu na Cardinal Otunga na pia barabara ya kuelekea Parliament ambapo tunaita Parliament Road, hilo ndio barabara ambazo zitafungwa kwa hii wakati ya shughuli tutakuwa na summit mahali hapa, na pia vile vile barabara ya Harambee Avenue itafungwa pia na barabara ya Taifa. Kawadhi nyime ni riwruok mar dinde mano Interreligious Council kwa 10 pinje mag Afrika mondo kaw ting' mar thiro midhiero ma ikelo gi lokruok mar lwasi. Jodole bori riwruogno wacho ni Afrika oseneno matek kaluwore gi midhiero ma ikelo gi lokruok mar lwasi ka oriwo koda ka oro, oula, kech e kind weche mamoko. Reverend Joseph Mutie ma en jakom riwruogno wacho ni nyaka 10 pinje Afrika ochak kelo yore mag jiwo rito alwora kod duoko chien chido mar lwasi. As religious leaders, we are deeply concerned about the crisis caused by the climate change on our continent and the adverse effect on our communities. We are witnessing the devastating effects of climate-fueled droughts, floods, cyclones, desertification, and food insecurity, displacement of people, and the conflicts that continue to rise. As religious leaders, we are called to protect and nurture our environment. Thus, we call for the rejection of the promotion of carbon markets that are not responsible and not serve the climate justice imperatives for Africa. In as much as we would want everybody to commit to securing our environment and our earth, let's also look at who is contributing much and also tell them that, you know, without fear, that you need to do something so that we can together walk this path. Wadhi nyaka kaunti ma Vihiga kama jago moro ma jahigni 53 okawo ngimane oko bang' betore gi beti ma otho e gweng' ma Shansa e kaunti ma Vihiga. Dichuono ma nyinge Abel Avugwi iyango ni ne onge kod ranyisi moro amora mani ne onyalo kawo ngimane oko. Anyuola ne kod jirende ne okwanye ka dende othore remo lilo ka wuode lero ni wuon mare ne obeto tinene kod chadho wiye bende wuon. Obila ne ochopo kar masira kendo kawo ringre jagono ma otere kar kano ringre ma Kaimosi. Nilikuwa nimeenda kibarua, kapigiwa simu na huko kukuja, kapata mzazi ndio amelewa damu hapa, amejikata kichwa, amejikata miguu, amekata hata vidole, unconscious. So nikapata kuna watu hapo ndio kanisaidia kujaribu kumfunganisha ili tupeleke hospitali, lakini muda si muda, kitu masaa mawili hivi mzee akaaga dunia. Sisi kama jamii tumeshangaa kuona mtu mwenyewe akijikatakata, mpaka hata tumeshindwa. Hatujawahi ona maneno kama haya kwa hii familia yetu. Mtu kama huyo akikufa hivi wa kusikwa kwake kuna kuanga tofauti, kwa hivyo kuna kuanga kwa gharama kubwa. Kwa hivyo tunahitaji tusaidiwe, kwa sababu wako huko mojari, natakana tutoa huko tulete hapa nyumbani, na tena
kuna maneno ya kufanyika kama kimila. Familia moro gweng' ma Kiboyet Belgut ochuronio gol e bur ringre jaduong' moro manyo giseiko bang' fwenyore ni ok en mar watgi. Ringre jaduong' no ma jahigni 88 manyinge Kipkoros Mutai mawuok e gweng' ma Kibenet nyo ogol e bur bang' ik mare jumachiel mokalo e gweng' ma Belgut. Ringre kata kamano ogol e bur bang' do golo chik ni ne owinjore familia no oiki ringre machielo mar jago manyinge Joel Chumo ma jahigni 94. It's an issue of identification of two bodies. Looking at the two, they are to a large extent similar, but there are some specific attributes to each one of them, which I would have expected the relatives to notice and to tell the hospital that it was not the right body. Hii mzee ni hakuna yenye tunaitana, tulibadilishana tu mwili kwa Siloam kwa kimakosa. So tunasema pole kwa hiyo yote yenye imefanyika. Nyakaramogi gikanyo no wakauyo mokwongo kata kamano wantiere koda wendo mine wacho kawuono an gi wende studio mano Silpa Owich oimore machiegni enye studio. Ero kamano. Ang'eyo ni thoth uparo to en wach mane mwadwa wewie kawuono wawewi kungo kod dongruok. Silpa tiyo kod bengi mar Equity kamotelo ne weche mag kungo e kind mine kachiel kod rowere. Okapar kama en twak madier mondo bai kikidhi mabor waduogi weche mathoth. Nilimtoa nyumbani akiwa amevalia sare za shuleni, nikamfikisha Kisii Town, nikampandisha gari. After kumpandisha gari, huyo mtoto hajafika shuleni mpaka leo hii. Familia moro manyo nyithindgi ma achiel nyocha oteki Kisii. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. The party's on. Watu wachukuli art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki, wote tucheze. Ote kaingene kathothi kwa mgeji wangu omorahinya kochenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano, we go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani lira mnyanyakati? Lungani koloko instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Lusigand ng'ato maja ohala mane onge ng'uono to notimo maundu ma ok nyal wene ng'ato. Isebedo kigoya to alinga kodi. Ne kikingisa piwangi ni nguomo na ywa. Kinguomo ne ngajwa. Gombo mar ng'ado bura makare ne ojiwo nyako moro mondo non weche maricho mane osetimore. Gimokela kama duonge odika. Eni monda ng'e gima nonego babawa. Ne ofwenye ne oken kende e wuodhene mar manyo adiera kod chulo kuoro. Abiro nwa konyre, konya tabia konya. Be gibiro loyo lwenyno? Nitiere tong' matin e kind tim makare kod chulo kuoro. Ibiro chulo gik moko te misetimo. Nyake chul bwana. Chulo kuoro e wi Nam Cinema mane Ramogi TV. Oh, nice.
nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Opaku Yesi, iluonga ni Mondi Benson. Mondo mi yud wer mar Kadkoda Yesi ni kaka skiza tim mari di *822*784#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Machiegni kendo nyako Ramogi achiel kachiel wachako mana twaka ka laktar osechopo studio ka machiegni kendo abiro miyo thuolo ni mondo inyisa ni to en ting' mane ma intiere godo e bengi mar Equity kata en tich mane mitimo ma kawuono diher mondo mi twake koda mine. Erokamano kuom miya thuolo mawuoyo gi nyako Ramogi. Kaka iwacho ni iluonga ni Dr. Silpa Wich, an e director ma Women Banking. Tich momiya en ma mondo ane kaka mine be nyalo bedo financially included e wach bank. Ebobio mane matich matayo e bank ma Equity. Erokamano nya laktar, mana kaka iwacho na ng'eyo ni joma ng'eny e kinde mathoth manyo mondo mi gibed gi thuolo mar bedo gi pesa mar kungo kendo mag timo chenro gi. Emomiyo mine nigi chama, mine ochano odiochieng' ka odiochieng' onyalo kungo ne omenda kamoro. Kata kamano kaka jalony e weche mag omenda gi kungo gi weche mag keto mwandu. Inyalo malero na to gin mage chenro mage ma bengi ni godo ma mine nyalo kawo thuolo ni mondo mi one gi kungo pesa mabiro konyo gi weche mag keno. Kungo kineno e research owacho ni mine ber towards kungo. En mana ni pesa ne giketo kanye. Emomiyo wan mabiro kaka jo bank ni kuma pesa mari nitie, make sure ni pesa no odonje e bank. No wach sami kungo no nitie gima idwaro mondo ikaw ilosi. Samoro idwaro mondo iter nyathi school, samoro idwaro mondo inyiew tangi e dala, samoro idwaro mondo inyiew dhok. Mago targets ma wan ga gi target savings account mami initial way maka kinyalo timo kaka inyalo kungo pesa mondo inyiew gik midwa nyiew. Kungo ber ne wach samone gi kungi ingeni sano ibedo gi chuny mamol no wach onge kaka in gi financial independence, onge kaka inyalo bedo gi financial independence kokikungi. Erokamano mana ni mondo mi awadhi mos kanyo nikech ang'eyo nitie joma oluoro bengi. Nitiere ng'at mani dala kacha to osega winjo ni kaka ang' akawo pesa na kete bengi nitiere pesa moro ming'ado, ka ang' akawo pesa na kete bengi samoro kabido kony moro, ka ang' akawo en ang'o minyalo jiwo go mine kolure kod accounts kata gulo mopogore maun godo mako kete omenda mare to odhi yudo yuto machalo nade. Mine ber koketo pesa e account. No wach sami keto pesa e account no, pesa no tiyoni
kama intie itiyo to pesa no bitiyoni nochon gi interest rate kiketo pesa e savings account to pesa no bisamoro kidumo dikaw go loan inyalo biro mwacho ni ana seketo pesa 100 na moro nitie banka adwa mondo miya loan ma 80 to ka mi loan gi pesa ma intie go no to babu mi gi loan gi interest matin koro ber ko pesa iketo e bank noch pesa no biro tiyoni tingini samo keto pesa e bank no ber na ni Equity wan kuonde te okinyal wacho ni nitie kumoro amora ma okinyal yudowa wan e tunge te mag Kenya ka ko kidwa bire branch wan kata gi branches karibu 200 ko kinyal bire branch wan gi agency banking karibu 45,000 ko kamano titiyo gi simu gimin idwa onege team ideal mana *247 tisaya account tichako kungo kar simu no bro konyi kaka idwa kungo kiwacho ni my target en 200 shillings to bungisi kako ni ikungi every day kiwacho ni target na adwa nyiewo tangi to tangi ni en siling 10,000 to simu no bro konyi kaka onigi kungi to kungo no ber no wach kanye kaka wanyalo konyore ngini mine deche dero dala kacha kungo ber awinjo sami wacho ni ber mokwongo ma kungo nyalo miyi en ni sama koro ikungo yo makare tinyayudo thuolo mar kawo hola to penjo bedo ni jomoko sebedo ka ywak ni thoth bengi ng'iyo mana joma nigo ohala madito sama koro adhi ma sebedo ka kano kodu pesa higni 5 tiwacho ni pesa nini to kane ka inwa nyalo miyi hola ok wane ka in go ohala maduong' alafu gima ji oluoro mar ariyo en wach mar peyo ng'ato sama ng'ato koro kochopo ka nyamara lero ariyo go ni to ng'ato timo nang'o ber mondo ng'ato kaw hola ber malich niwach kidwa dongruok to nyaka ikaw hola ok ochuno ni nyaka ibed ng'ama nigo wamiyo ji hola 1,000 kata 1,000 kidonje group un mine to ne group to wacho ni wadwa 1,000 wabu miyi ok ochuno ni nyaka bikaw 1,000,000 kata 500,000 1,000 ne wamiyi to kidwa pesa machopo pa 10,000 20 to wabiro to wapuonji kako nego ikan pesa ni kako nego idwa holo pesa ni kaka ibo chule niwach gima rach en mana ni puonjo kar chulo no wapuonjo ji mine all the places niwach one thing mwacho ni komi hola to tem mondo ichul to mani wapuonjo mwabiro wapuonjo mine komi hola to wach ni chulo 200 dwe ka dwe kamani kako nego bed ni chulo to ko gimoro timore mok inyal chulo tibiro tiwuoyo gi bank iwacho ni kae aneno ka gima ok anyal chulo dweni nitie gimotima e kaka wakonyore emomiyo wan gi training to training no ema kaka inyalo holo to gimi holo no kaka gino nyalo miyi pesa mang'eny kendo kaka inyalo chulo kaka watin erokamano laktar kaka jalony e weche mag omenda gi weche mag kungo gi weche mag ohala wach maduong' ma samoro bedo ni samoro akawo hola tachako godo ohala to ohala opodho inyalo mana miyo ng'ato paro ni sama ng'ato dwani mondo mi okaw hola motenore gi weche mag ohala ang'o monego bed notimo ang'o moko onego bed notimo sama okawo hola wan gi hola ma ing'eni hola en hola lakini gimidwa kawo ma idwa timo no ema nying hola koro kidwa hola ma biashara waluongi ni working capital mano onego ichul dweche matin kidwa hola inyiewo go mtoka mano luongo ni vehicle and asset finance mano ichulo years matin kidwa hola magero go ot mano waluongo ni mortgage mano inyalo chulo nyaka higni 20 gima rach en ni kinyalo kawo hola monego bed ni en ma mtoka tidhi ikete business kata ken hola ma business tidhi ikete idhi igedogo mano business ok bidhi maber omiyo sama kupukwa mi hola ema ngisiro mire hola nyaka siling 1,000 kupukwa mi hola to wa train nyaka wapuonji kaka onegi team business no kendo sama ibiro kwa hola to wapinji ni business mane midhi timo no chod gi lony kwa ng'eni mai nyalo timbre ma ok nyal timore to wabungisi ni kae kidwa kamae kine school for example ok nyal kawo hola ni dwa chulo every month kine school to ichulo tamli ichulo sama nyithindo yepo michulo emomiyo sama kibire bank to wapenji gimidwa timo gi hola no baso wakonyi wa traini wapuonji wawuotho kodi nyaka chieng' mitiek chulo hola erokamano laktar kuma nitiere mine gi kungo ok de wil moki wacho wach mar chama kendo ang'eyo ni mine mathoth dala kacha kata mane boma
jomoko nigi chama mapile, jomoko nigi chama majuma, jomoko nigi chama madwe. To samoro tamoge ni pesa mar chama ni. Samo beto orito mondo wachiu. Nitie nyaka moko mikano mondo mi ng'ato chiu e giko higa. Inyalo nyiso wani to gin chenro mage ma un gode bengi. Makar mondo akaw ola ni akane bwo matres. Kada kar mondo akawe wango dhi okete kamoro. Ere kaka Equity miyo wa thuolo ni omenda ni ka keto Equity. Onyalo konya nade. Ka wan e chama, hola mwanyalo kawo nyalo konyowa yo machal nade. Mane makuma koro wan gi account moluongo ni pamoja. Pamoja account en kuma ibiro kun jo grube, un ji abich, un ji apar, ubiro kanyakla to udwa hola. Okoni giket pesa bomba address. Kanya makuma biro to wapuonju kaka onego watim pesa ni kaka umiru weekly odonje account. To kila ng'ato bro neno kaka wan e system wa mobile banking. Kila ng'ato bro neno ni kawuono ng'ani ochiwo, ng'ani pok ochiwo. Samudo opogru, ba ok ochune kata ni nyaka bi nyaka e bank, upogru through mobile banking. To sami udwa gedo kata udwa timo investment, wabu wuotho kodu, mwangiso ni investment mane mudwa timo. Koro wach chama ni kanye makumi iluongo ni jopuonj moa Equity. Nwach kama un gi chama no, wembe wantie. Wapuonju kaka utimo bookkeeping. Wapuonju kaka onego timo investment. Wapuonju kaka onego utim meeting. To kaka wabiro ga e pamoja group ne chama, waseketo a lot of financial literacy e wach joma nie chama. To product no osebedo maber kabisa, especially e Nyanza wakai. Nwach ji mang'eny osegerore, ji mang'eny osesave nwach chama ni. Amora enyaka adwa ni watie kaka hola ni ang'eni en gima lach lakini kata kamana ng'eno ki golo mana matin tin kigwetho matin to ng'ama biro manyi biro nyalo manyo mondo mi ong'e matut. Inyalo malero nwa to en ohala mane maber. Ma koro weche ma isekungo, isekawo higni moko 3, 4, 5 ikungo koda Equity. Ing'ama miyo ohala kata mana giminyalo iwacho ni keto mwandu. Mineno kanyalo bedo go maber gi ng'ama miyo makata ngimane makiny kod nyithindo oneno ni obet maber kotimo en gero ot, en gero ohala, en nyolo, en timang'o. Ing'eni sama idwa kungo en luwre gi kuma intie e life stage. Kopod gi nyithindo madhi school to mano kori kungo ne school fees. Ko nyithindo sitiko school to mano kori kungo idwa gero ot nwach idwa dhi retirement. Ko and independent on the life cycle ma intie. Koro kungo no depend on the life cycle. Kini nyithindo matindo ti kungo for school fees. Kini gi nyithindo rowere madongo to kori kungo for retirement. Koro kungo no en kaka a lifestyle. Then 2 en kaka pokni nyalo. Ingeni tie jok manyalo kungo makata kawo investment machalo ko treasury bill, makalo bonds, to mako te wan go digital lending e mobile banking. Koro kungo depend gi lifestyle ni, depend gi gima intiego. To kungo to ber. Erokamano ne wacho ni utudoru kendo uroru machiegni ahinya gi oganda manie gweng'. Inyalo malero nanto en uriworu e yo mane gin ber mage mabedo tere gweng' e kinde ma ubedo kod winjruok. Ingeni Equity nigi wan gi engine ariyo. Koro wan gi engine ma bank to kendo wan gi engine ma koro waloso go community. Nyocha ka wan Nyanza ka kwatimo Equity Wings to Fly. Pamoja koriwore gi elimu scholarship. Wan gi nyithindo karibu 15,000 mantie elimu Equity Wings to Fly. Karibu nyithindo 18,000 mantie university. To moko moyudo grade A gin loka, moko ni Oxford, moko ni Ivy schools. Gitimo maber. Kata moko pod wan go e bank wamiyo gi training. Jomoko dwa bedo e bank, jomoko dwa dhi bedo daktari, be wawe gi aweya. Koro wan gi education, wan gi Equity Afya, hapa ni sene no Equity Afya kumantie. Ka ok ngima to kata biashara ni no ok nyal ngima. Tingini ng'ama miyo kon tie tweot en musafa mang'eny. Omiyo kama Equity wan gi Equity Afya en subsidized ng'ata nyalo donjo kanyo ma inyalo konyo. Baso training asewacho, wapuonjre kendo wapuonjre mang'eny malich. Kaka inyalo keto pesa, kaka inyalo dongori, kaka inyalo save pesa, mago te wa train. Kendo gimoro ma watimo sani, wan wakonyo mine wach green environment. Ne wach onge kaka ng'amiyo nitie jikon kacha to en gi onge gas to sano en gi maka. Koro wan gi green climate mawatemo mondo wakony go mine.
schools machalgi St. Bishop Okoth Mbaga Siaya waseloko negi gin green. Mano ne skunda. Mano ber. St. Monica Hospital waseloko gin green. To gigi konyo mine mantie e jikon kacha matedo. Niwach iro mantie kuonde ma itede mang'eny no ok ber. Niwach kendo nyalo affect your health. Ero kama na laktar sao ng'ado wakata kama na ng'eni jikoro penyo ne nyathina no dwa dhi school no kalo maber. Achopo nango. Adwaro green adwani mondo los na jikonda alwora maber. Atimo nango iyudo unade. Ponono ni ng'ato ni e gweng' kacha to diwa mondo ni ochop mondo winjre kodu e yore mopogore milero. Inyalo mana lero mana sama chuok kasto watieko. Kaka nawacho kumora mora ma nyaro nadi ntie kumora mora ma nyakwar Ramogi ntie wantie Nyanza ka wan gi branches karibu 30 the entire Kenya wan gi branches karibu 200 nase wacho ni agency banking wan gi branches karibu 45,000 wuotha odhie benki odhie benki kokamano to simu kotima *247# to se yudowa. Ero kamano. Wachako kamano. Adoko ero kamano. Nyakarabogi mana kaka iwinjo no mane ma watieko go chenro mar mine wacho. Kao kamano wadhi yo matin. Kao kamano aneno mondo mi wadhi mbele gi ote mabende waneno kaeri wadhi nyime koda weche manyien kapok wakao yoyo no Nyakaramogi. Familia moro ariyo kata familia moko ariyo Kisii ni koda chiedh nade e wilal mar nyithindgi ma jopuonjre skunde mag primary. Kaka jafamo marwa ma Kisii Crispino Tino lero chich ne nyithindo go oteki kendo lalgo gi ji manyaka sani poko yangi nonro maggi. E gwenge ma Nyankongo mane alwora mar boma ma Kisii waromo gi Lydia Awuor ka wuok e boma ma Kisii manyo nyare manyinge Olga Awuor manyocha olal jumbe ariyo mokalo. Report yango ni Olga ma en japuonjre ma grade mar 1 e skul mar Nyambera e bomano ma Kisii ne okaw gi jago moro ma nonro mare poko yangi. Wakati alikuwa anacheza na watoto wenzake huyu au watoto nilienda wakati kurudi kwa nyumba nilienda kwa hao watoto nikawauliza Olga ako wapi? Hao watoto waliniambia ati kuna mtoto wa ule baba mwenye amependa kukaa kwa daraja ya Nyambera ndiye alitoka naye ati wanaenda kununua crepes. Kutoka hiyo siku sijaona mtoto wangu hadi saa hii. Report mar lal mar nyathino nyocha ochwale tesend obila e boma ma Kisii kod tesend obila mamoko. Yeye ndio nashuku alienda na mtoto wangu juu alimuona hadi huko Tonglo na hao watoto. Sasa penye alikuwa anaishi alikuwa anaambia watu ameishi daraja mara anaishi Nyangongo. Sasa hajulikani penye alikuwa anaishi juu ni mtu mwenye hakuwa anatembea hata na simu, alikuwa anashinda tu na simu. Alikuwa amevaa dress ya white juu, chini ilikuwa maroon na sweta ya blue. Tumehofia sana watoto wanahesaibiwa tu, wanatoka shule wanakuja mguu wanafika tu, sisi kama wazazi tunawangoja nyumbani. So tunaomba tu serikali mahali iko akituangalilie huyu mtoto, hata sisi kama majirani. Mimi si mama yake, lakini wanga ikifika usiku nikikumbuka hivi mtoto hayuko, usingizi napotea. Gie thuolo ni mana lewni gie modong kaka rapar mar Olga masani min mare pod ni kod geno mar yude ka ongima. Komachielo e gweng' Magetenga Bobasi e kaunti onogo ma Kisii familia moro nigi achiedh nade bang' nyathigi ma jahigni 12 manyinge Edgar Mogere lale tesend bas ma bomano ma Kisii kane riko wuok e skul juma achiel mokalo. Alipotea tarehe 29 Jumanne nikimpeleka shuleni. Nilimtoa nyumbani akiwa amevalia sare za shuleni, nikamfikisha Kisii town, nikampandisha gari. After kumpandisha gari huyo mtoto hajafika shuleni mpaka leo hii. So hiyo Jumanne akufika, mwalimu akanipigia simu mtoto hajafika shuleni. Nikafuata, nikarudi, nikaanza kumtafuta Kisii Town Center, nikapiga wazazi simu nyumbani. Wakaniambia hawajamuona. Sasa kufika huko Jumanne akawekwa gari aende shule. Sasa jioni kufika nikasikia huyu mtoto yangu ananielezea huyo mtoto hajafika shule. Ako hapo nyumbani, nikamkataza bana. Sasa tangu siku hiyo hatujamuona. Sasa hii mtoto yangu ameshatembea, amepiga maripoti. Sasa ndio amekuja hapa, akakuja kushughulika tuanze kufuata hiyo mtoto mwenye amemuona. Atuchuulize kwa maana tunaendelea kuteseka.
Nyathino ma ja grade mar 5 e skul primar mar Omobera mane gwenge mag Kenyenya ne one mogik e boma ma Kisii. Tungeomba tu mwenye anaona huyu mtoto atujulishe, jua tulali tunashangaa sana. Watoto wao wanapotea hapa. Tunaomba serikali haki itusaidie tu. Tunaumia kila wakati. Na hizi visa vimekuwa wakati mwingi sana kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo tunaomba mashirika yote ingilie kati kwa haya maneno. Si kwa mtoto peke yake, na kuna watoto wengine pia wamepotea. Komanda marubila Makisi Charles Kasses oleronio bila timo apedha mar geir mar nyithindogo ka bende okwayo jonyuol mondo ket arita maber na nyithindgi e kinde ma gidok pacho ka giwuok e skul. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Dhiyo komaduong' en gino mathoth oganda neno ka gima yot. Kata kamano nitiere nyithindo ma inyuolo maonge otuchi magolo oko maduong'. Mae chal mine moko makoro ni kod osigo mar chiwo arita kendo chulo nengo thieth ne nyithindo mani kod midhiero makamano. Jafamo mar Olide Okeyo menyonwa ngima nyithindogo kod minegi. En tuo mathoth oganda ok ong'eyo makare. Kaluwore ni thoth mine ma nyithindgi nitiere kod tuoni thoro pando nyithindogo e udi kaluwore kod luoro mar akwede kod wich kuot e kind oganda. Tuo mar bedo maonge kod otuchi mar golo oko maduong'. Tuoni inyuolo godo moko kuom nyithindo. Sipati pesa ya kununua hii mifuko. Waromogi Penina Kirubo ma en min nyithindo 4 kata kamano. Nyathine matin mogik nitiere kod tuoni. Nonyuole koonge gi otuchi mar golo oko maduong'. Wach mosekelo ne midhiero ahinya to kaluwore ni onge kod yorute makare miyo bedo kod pek e rito nyathino. Brian alisaliwa akiwa hana njia ya choo. Nikampeleka Kenyatta akatengenezwa. Nikarudi nyumbani. Sasa nikakosa pesa wakati wa corona ikafungana tena. Sasa nikakaa mtoto akasindiwa, nikamleta Kenyatta akaweka hiyo colostrum. Sasa hata nakosa nini kliniki, alafu niko na mtoto mkubwa anaenda shule ako form 3 anaishi akifukuzwa. Sipati pesa na papa yao ni vibarua tu choka aliyapatisha apate unga. Mirema Ohewe kopi muduto maosekaloe. Nikaenda Kenyatta sasa akatengeneza. Sasa wananiambia niende kliniki mpaka siku ile mtoto wataniambia kenye watamfanyia. Sasa naenda na watoto 2 Kenyatta. Sasa ninasumbuka sana. Sipati hata chakula. Hata maisha naishi wakati nipata watoto 2 maisha yangu ilibadilika kabisa. Hata penye naishi hakuna mtu yani hakuna mtu anakanyanga kwako. Sijui wanafikiria wakikuja nini watapata. Maisha yangu ilibadilika kabisa juu ya hawa watoto wako 2. Ekardak makasarani kaunti ma Nairobi. Triza Njeri Mwiruri bende nitiere kod midhiero no. Nyathine ma jajumbe 6 kende nonyuol maonge otuchi mar golo oko maduong'. Gino mowacho ni ne obwoge nikech pok ne oneno gima kamano. The 6 weeks nimeona mengi. Sure. Kazaliwa then this was the first surprise. Hata kitu sijawahi ona kwa maisha yangu, hata sijaifikiria. Tumezoea venye puyu tokea the normal way. So hapa kwa stoma ni inakuwa hard kusaka side natumia hizo tumatambara ama sometimes cotton wool. Nocho no timne bero kendo losi otuchi ma oko wuokgo e pinyie. Amefanyiwa first surgery. Alifanyiwa akiwa that was day 3. Alifanyiwa day 3 surgery ndio akawekewa hiyo stoma. But now we are looking forward because sasa hapo in between kuna pictures tumepigwa na tunafaa kupigwa, ndio tuliambiwa after 6 months kama atakuwa gain weight tutaenda the normal, tufanyiwe surgery hapo normal ndio akuwe anaenda normal, but until then we have to eat and pray. Triza lero ni bedo matek ndiko jatich manyalo yieri to ne nyathi nikech loko nyathino bang' dakika 30 kendo kata mana nyithinde wuon ok onyal nyiso chal mar nyathineno, wach ma osekelo ni dang'ni mar paro. There was a time nilifanya job, kuna watu hawajui mtoto wangu condition yake, na si ati sitaki, nitaanzia wengine wanaona ni kama nitaanzia jeni, wengine wanaona ni kasi, banana siwezi chukulia ni kasi, ni mtoto wangu na ni blessing na ni accept tu venye yako. Ma bende e chal nyadendi Sharona Kinyi nyare ma jahigni 3 gi nus bende nonyuol ma onge otuchi mar golo oko maduong'. Kata kamano ne ok ofwenyo ni nyathine ne nitiere kod midhiero ma kamano nyaka bang' dwe achiel. Nilikuja kujua kuna shida ya stoma wakati alishindwa na kwenda choo.
Sikujua hata nikitoka OC sikujua ako na hiyo shida. Juu alikuwa anatoa pupu kupitia sehemu ya uzazi. Sasa venye nitoka OC nikarudi kwa nyumba, ndio baada ya 1 month ni kama sasa pupu yake ilianza sasa kukosa kupitia hiyo njia ya uzazi. Sasa tumbo ilikuwa inafura. Sasa hapo ndio nikaenda OC hizi ndogo ndogo, ndio wakagundua mtoto ana shimo. Baada hapo ndio nikapelekwa tu Kenyatta direct. Sharon wacho ni pek mar ngima miyo rito nyathino bedo matek kasani otiyo mana gi lewni moyiech ka obago nyathineno. Kuna chakula zingine ya akuli, inabidi unamtafutia chakula. Kwa sehemu ya huku anatumia pampers 2. Pampa ya susu na hii pampa ya hapa. Wakati hatuna pesa ya pampa, tunatumianga manguo. Kuna nguo tumerarua, at least tunaeka hapo unafunga. Ndio akishaenda hapo unatoa, unaeka ingine. Juu pampa kama saa hii amefikisha 3.5 years, saa zingine unakosa hiyo pampalaji ya kumweka hapa. Sasa inabidi unatumia viraka. Kata obedo ni nyare nitiere kod midhirono, otemo kete odak kaka nyithindo mamoko, ka okete otugo gi jowetegi kaka yor kedo kod akwede ma tuoni kelo. Yani sitaki kumweka ile ya kumbembeleza, nataka tu azoee acheze, at least anacheza but namwangalia si ile sana. Kaka miyo mabende nitiere kod nyathi manonyuol gi midhiero makama, Elizabeth Mwega nochako riwruok mar jonyuol ma nyithindgi nitiere kod tuone, riwruok motese ni The Stoma Community. Nilizaa mtoto ambaye hana njia ya choo na mtoto wangu akaweza kuwekewa stoma. Na wakati nimepitia hii barabara nikaona ile uzito ambayo tunapitia, na ikanifanya niweze kujiuliza kama mimi ninashindwa kwenda clinic. Nikajiuliza, je, kuna mama wengine kama mimi ambao wameshindwa? Sasa nikajiuliza tunaweza kufanya nini? Ndio nilianzisha kikundi ya Stoma Community. Tukasema tukuje pamoja kwa sababu nikiwa kama mimi peke yangu Elizabeth siwezi kusaidika. Wakati mtoto anakaa bila kufanyiwa hii surgery, mtoto bado anaendelea kuwa mkubwa. Mtoto bado anataka kuenda shule. Itafika mahali mtoto anasema nataka kwenda shule. Juu ataona watoto wa rika yake wanaenda shule na yeye ataanza kujiuliza pia nataka kwenda shule. Na mahali pale wakati ule mtoto anaenda choo, anaendea choo hapa, watoto wengine kwa shule hawatamunderstand. Kwa hivyo self esteem ya huyu mtoto itakuwa iko chini sana. Kwa hivyo ndo nikakuja na hii idea tuweze kuform group, tuweze kushout, tuone ni nani mwenye yako pale nje anaweza kutusaidia ili watoto wetu wasaidike kwa haraka. Elizabeth yuago nengo bero mar loso tuchino mawacho ni malo mokalo kakoro gi kwa piny owacho mondo yang tuone kendo ochwal negi kony kaka yor kedo kod akwede ma tuoni kelo e kind oganda. Wakati tumeenda surgery ya kwanza ni kurescue mtoto anawekewa stoma hapa. Ya pili tunarudi tunafunguliwa njia ya choo huku nyuma. Wakati unafunguliwa njia ya choo kuna vitu tunaingisha watoto wetu zinaitwa dilators. Zile dilators unamuingisha wewe mwenyewe ukaweze kuactivate ile njia ile amefanyiwa surgery. Kwa hivyo usipomuingisha zile chuma unakuta zile njia itablock na mtoto atarudi tena surgery. Na ile surgery ukiendelea kufuatilia pamoja na clinic pamoja na picha ukiziweka zote pamoja unakuta umetumia almost 300,000 per one surgery. Na surgery tunaenda 3. Mine man kod nyithindo mantiere kod tuoni ikwayo mondo kik pand nyithindo gi miye to gitergi e kuonde thieth kaka yor manyo yo minyalo resgo ngimagi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ng'eny mine mang'eny onge gi puothe sani mapuro. Puothe no odhi odonji pite. To giwe magi sudo to magwa gi kunyo. Sani ma en higa mar 3. Yuaruok limbo e kind jodak ma Lego Usonga mokiewo gi aora Nzoia e wi chenro mar kunyo kuoyo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Yuaruok kwa kanyuola modak e gwenge ma ikunye kuoyo e genga aora ma Nzoia ge sub county ma Lego Usonga. Moko mjodak e alworano ywak ni chenro mar kunyo kuoyo osekelo koda ka kethruok mar alwora. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Jodak e gweng' mar Apenji
e West Alego, yuago kethruok mar alwora, machiendo mar kunyo kuoyo osekelo ka gibiwo seyo ne libamba magi wacho ni chodho kuoyo nyake puothegi mokiew gi aora Nzoia. Kotelnegi kod Lucia Koth Onyango giyuak ka giwacho ni chenro mar chodho kuoyo kanyo manochak tim higni 3 mokalo osemiyo kata mano ula mapek yande oywero chiegni eka 8 mag puothegi e kinde mokalo. Koro puothe wa osedhi, ng'eny mine mang'eny onge gi puothe sani mapuro. Puothe no odhi odonji pite. To giwe magi sudo to magwa gikunyo. Sani ma en higa mar 3. Ka wago koko, wagore, tok giwinjwa. Jodak wacho ni jokuny kuoyo okosedeo ywakgi kod midhiero. Machiendo no osekelo negi ka gikoni oula mosemonjo gi alwora no osetieko miyo mag puothegi makata keyo mekgi tinde odok chien kendo gin kod luoro ni gibiro neno kech maliyo kinde mabiro. Ma e kama ne watengo kaka karwa kar yudo chiemo kod konyruok nikech ne wayudo chiemo mamoko ne wauso to watero go nyithinde skul. Sani kalkalo kuom kunyo genya lowo nosedhi kendo yuto marwa odok piny. Puothe manyocha ne watiyego bende oselokre ma ok nyal tiye nikech kata mana mbolea mane nitie pi oseywayo. Bende giko ni jokuny kuoyogo osebedo ka bogo monjogi ponono gidhi nyime gigolo duongi ewi wachno kamoko bende dironegi ayenje maricho kuma mijing'o mekgi mag dwaro kony kowuok e apise piny owacho bende osegore Lwanda. Ma e kwayo margi ne piny owacho. Jogi chamo puothewa to kwa wuoyo to arash onge twa moro mikawnwae ma kila mara ka gibiro tiyo to ka wakwayo gin giwetimo mano to gigoyowa kendo giyanyowa yanje marecho. Wasetemo nyaka romo kod sirikal maloka kama jowetewa maketho puothewa ae kotelnwa ga assistant chief nyaka samwantie ni onge konyruok mwaseyudo. Wadwaro ni sirikal odonjie okonywa gima dhi mbele. Nwachie moro wabro negore. Nwach ka ikwang'iyo heka 8 mosodhi e pi. To kuma soringe duto onge kony. Kora anakwayo ni government odonje kata national nwach ma aparo mpaka mar Alego go Kenya. Mheshimiwa Tandi akwayin kiyie ng'iye wach mpaka ni. Our MCA oling. E seche makoro ginyiso luoro nilonje dhoudi kidek moche kindgi ponono chenro makamano medo dhi nyime giyango ni duol mar Nema bende oseyudo ywakgi to kata kamano onge ondamo moro amora magisekawo. Mamiyo gipenjore ni en ng'a mabiro winjo ywakgi mondo kelnegi resruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Gorogo ya Ulinzi Stars e tugo mar KPL. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana Ramogi TV. Lusigand ng'ato ma ja ohala mane onge ng'wono to notimo maundu ma ok nyal wene ng'ato. Isebedo kigoya to alinga kodi ne kikingisa piwangi ni ng'uomo na ywa king'uomo ne ng'aywa. Gombo mar ng'ado bura makare ne ojiwo nyako moro mondo non weche maricho mane osetimore. Gimokela kama duong' e odika en monda ng'e gima nonego babawa.
ne ofwenye ne oken kende e wuodhene mar manyo adiera kod chulo kuoro. Abiro nwa konyre, konya tabe akonyi. Be gibiro loyo lwenyno? Nitiere tong' matin e kind tim makare kod chulo kuoro. Ibiro chulo gik moko te misetimo. Nyaka chul bwana. Chulo kuoro e wi Nam Cinema mane Ramogi TV. Machini yako na mwagi emesa mar weche mag tuke. Gor Mahia oloyo Ulinzi Stars gora 1-0 etugo mar league ma ogo Ulinzi Sports Complex. Gol mar gol ologi jatugo Kevin Juma manyocha gikao kowuok e club manzo ya Sugar. Edwoko mamoko Muranga Seals noloyo Kakamega Homeboys gola 1-0 kata Sky FC odhiamodhi mar 1-1 gi Kariobangi Sharks. It wasn't a good match for us. Of course, we were playing at home. All expectations were that we were going to win. We knew that we were going to face a formidable opponent, a very, very tough team to handle. But we also knew what our strengths are, and we knew that if we exploit our strengths to the fullest, then we would have been in a position to get maximum points today. But sadly, that never happened. It was a tough game. You know, this is a beautiful facility Ulinzi have, but the pitch is a little bit, you know, it's hard to play. It's not like playing at Kasarani. So we knew we'd have to be a bit more direct today and give the ball to the strikers a bit earlier. Kaka yumana no nijo Kenya medo timo maber e tuke mag ng'wech. Jatend piny Kenya William Ruto singo mar siro kambi mar tiegruok mar tim mar Kenya kuom dweche 3 motelo ne tuke mag Olympic ma higa manyien. Ruto nyowacho mago e kar jot mare ma Nairobi e seche manyo rado gi joloch mag dhahabu e tuke mag World Cup mag World Championship. Jatelo bende motelo ne mano norwako jo Kenya duto manodhi e piem ma kamano e nyasi mabende jalupne Rigathi noyuoroe. Semeni sasa. Congratulations again. Thank you. You guys are the best. Thank you. Hii mkombele tu sana. Hamna matata? Hatuna matata, we came in. Nyakaramogi sawa urumogi kanyo mano sa 4 wang'e. Caroline Ojuang, Min Lavenda gi Jamila kod Charlie Nyunja ero kamano kuom kawo thuolo mar bedo kod weche no ni kawo kamano wanende kende chenro